Milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana e wi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 otieno. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Josigana ganwe, chon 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 gi lala, mano e piny moro miluongo ni Kenya. Nitiere winyo moro ma jomoko wacho ni nofwenyo kendo koro ne gidwaro tonge, to gidwaro ringe, to gidwaro gik mopogore opogore mawuok kuome. Bang'e wach nodhi owuok gi dho ngere jomoko wacho ni scam. Mano nok en scam nikech wan wang'eyo ni winyo ni en mane to ang'o ma bende otimo. Oyudore kanye to ere kaka ilose. Mano kanyiero winyo mar aluro ma bende wadwaro ni mondo watedi e odiechieng'a ma kawuono e chenro ni mar tedo gi chiemo. Makonyowa mar tedo chiemo ni en karo mar Nyanam Gold. Odwa ni mondo otang'nwa kaka iloso aluru. Be ing'e ni sani mendie Nyanam Gold. Ma be sani en goldi. Akia ni niyude kanye. Winj aluru ni. E, aluru sani en goldi nikech season ne lal ga tinde ji ok chame. Sani bolal ahinya nyaka nyaka jo Kenya ne chikre ma many gi e bungu kuonde ma giponde. Ne gilal. But wan wayude nikech en kaka en chiemo ma ma nigi a lot of protein gi calcium to wabedo ni gik mwatimo en chiemo aina gi. Chunowa ni nyaka wamanye nyaka kuma wanyalo yude. Aluru Kenya kendi iyudo weri gi Kenya ka kaluo oyudore e gwenge mage? Kaluo oyudre Awendo, oyudre Bondo, kendo inyalo yude Seme goyugis. Ema sani pod pod jogo make. Pod gimake to bende imake matin tin, ok ong'eny kaka chon. Kaka chon. Inyalo rito aming'a kapok iyudo. Mano wachamo gi watieko gi jo KWS owinjo bed ni donje koso. Aparo ni vegetation mane gidonge be koro ji otong'o morumo, ji opuro gigo koro miyo gilal matin. Koro iwacho ni mae ema idwa tang'onwa kaka iloso kawuono. Taneno ka iko gik mopogore opogore midwa lose godo. Inyalo nyiswa ni to walose watiyo gang'o gini? Aluru kaka en chiemb nyaluo ok oti gi gik mang'eny, ok wati gi gik mang'eny. Wabiro tiyo gi kitungu, kato watiyo gi nyanya, To wabro tiyo gi chumbi to gi ma en en njugu moregi manumu kata oregi. Ahero keto ga nikech oloso oloso soup ne kendo en motiyo kaka spice mar chiemo ni. To gi mo matin mabro tiyo kato ma bende en optional. Abro tiyo gi cream. Inyalo tiyo kode kidwaro. Inyalo tiyo kode ok ochuno. Kidwaro, inyalo tiyo kode kata inyalo replace gi chak. Okay. Koro aluru ni ang'e ni sama oyude, sama ogole e bungu ok ochal kama. Pod obiro ka en gi yiere gang'o gini. Wanyalo chake ane gi kanyo ere kaka iike mochopo ka. Koro aluru kisemako pod en kaka winyo. Koro walose mana kaka iloso gweno. Wakawe to wakete e pi maliet mochwaki kato walunye. Kwaselunyo to wagolo gik manie iye kaka ineno ni. Bas koro wathole mokwongo. Nikech gweno ing'e ni kuongo ing'ado ga ng'ute ma ok ane ka gi kong'ad ong'ade nitie moko mong'ad nitie moko pod itimo nade? Moko inyalo ng'ado, moko iwinyo awinya, ma iwinyo awinya ng'ute ni gi lweti to osegine to osetho. Ma ok wang'ad gi pala, ma wawinyo awinya ni to samoro ideye. Ideye adeya to osetho, ideye adeya to osetho, ok ing'ade. Okay. Kaeto koro ibule. Ibule, wathole kabisa, kasto wawang'e mo. Inyalo choose kowang'e mo kata inyalo thole titede kothol, kata inyalo wang'e mo tichame kamano. Gi kuon. Mama ende en ma mosewang'. Ma mosethol mowang' nikech koro kuma oaye mondo ochop ka, nyaka wa preserve. Okay. Mit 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 winyo ni kaka ninyisowa chon. En onge gima dhi waste. Ichame head to toe. En choke chakre yom, wiye. imuode te. Onge gimoro naketo chogo kando, atemo ang'o kando. Kitieko gi san to san To san ler. onego bed ni ler. Ki ng'ama ong'e chame. Ki Kwani ng'ama ong'e ichame chame. mopogore nade? Dong ine ka gweno kichamo tiweyo choke moko. Ma king'e chamo tichame te nyaka wiye no. Dong choke ne yom. Choke ne yom. Koro radre arada gi ring'o. Nikech bo othwis kineno ni ka wang' igolo choke to ang'o madong'? To kamineno othise ni, en gi more protein, more calcium moloyo gweno. It's Moloyo richer. gweno. Yes, it's richer in Kuma calcium. otine no. Kama otine no. Kendo mae ma i-recommend kata ja diabetes nyalo chamo. Ber go kabisa. Yude koro, yude koro e shida, yude koro e matata. Haya, wanya chaka ne chiedo. Koro ka wadwa chako, nikech gimoro amora oikre, en bende ok okaw dakika mang'eny e chiek nikech ringe yom. Yom. Ok ochal kaka gweno, ok chwake, ok time nade. Koro wabo keto mo. Ok wati gi mo mang'eny nikech already Osechiele. Osebedo deep fried. Kato koro ichielo ne kitungu. Kitungu. En koro ichielo achiela design ma koro idwa loso godo ring'o. Lakini koro en ok iket pi mang'eny. Nikech en gima osechiek. En wet fry. Ok wet fry per se. Nyaka obed gi soup matin. Nyaka obed gi soup matin minyalo chamego. Wabro umo mondo obed brown matin mondo ochiegi. Koro eka wabo medo nyanya. Mondo nyanya koro obi e bang'e. Gini ndalo ma watindo en ema ne en kata gweno no nok ji nok ogeno ahinya. King'iyo jok madhi e bungu, jok madhi mako winy. Joge ma koro imanyo mondo okelnu e aluru. 3 4 moko. Kaeto ne gintiere gatonga moro kanyo ma isogi e iye, ipodogi e iye. Kata Siling 10 10, sani ochopo pesa adi? Sani achiel achiel kamaendi iyudo ka en 150 kapok obiro. Mia gi Pok an pok ochopo na Nairobi ka. Pok iuse? Pok ause. 150. 150. Dhano wa mabor. Nikech kinde ka siling 5, siling 10 kodhi ahinya to 20. Bende ni en kata nono. Dong' ni Samoro make be amaka nono kaka nikech winyo. iwacho, To uchamo. 150 mondo ochopni. In Mondo ochopni. kosechopo ni mitede, Imatede. mitoke san. Koro auso 300. Gi kuon. Achiel. Achiel. Eh. Macha. To kidware manumu achiel en 200 kaka en ni. Koro idhi tedo kendi. Eh. Mana But nikech wacho katede ma uso ni gi kuon to koro en 300. Mano nikech watong'o bunge koro sani gionge. E, gionge to bende en gima muhimu kata e ngimani bende en gima ok yudre. Ok en gima ok yudre. Awuoro, awuoro. Koro jogwenge mowachgo, in jaseme, ibed ja iwacho kanye? Ibed Ndhiwa, ja Awendo. Awendo. Mago e kuonde ma sani Bondo. Magi kuonde ma pod Kendo nyaka gintiere. ibed gi ji kuondego te ma manyoni. Oh, Nikech manyiso ok en ni gima koro- inya yudo Kumoro achiel. E, kumoro achiel nikech ok giyude. Koro igo dhok ne ja Awendo, igo dhok ne ja Seme, ja Bondo kocha cha, jogo te. Koro ka gi chwak gigi Mano luowa koni. Kamwache kucho be nitiere. Oh, Kamwache be Luanda nitie. nitie, Butere be giyudo. Kuondego be pod nyalo yude. Koro in gi jogi kuondego te ma inyiso gi inse to koro keloni. To keloni. Koro dichiel mang'eny miseyudo gin adi? 200. 200. Mano mang'eny kabisa. Mang'eny, Samoro be gilal, iyudo matin maromo adi? Samoro iyudo 50, samoro ok iyudi. Bang' korona ochanda yudo kabisa ma ok wayudo eka gichako duogo. Sani. An aparo ni kindego koro ne ginyuolre nikech be ji koro nok wuoth ahinya. Jok dhi manyogi. Ne gilal. Okay. Lakini en chiemo mamit kendo en chiemo ma medo gi ringre. Ringre ni duo kata ka ng'ato tuo to ober nikech calcium neno ng'eny, protein neno ng'eny. Nikech en be ing'e ni onge gik moko ni ipidhe chiemo ma nyasani gi. En mana mocham e bungu ka. Nitie joma sani pidhe Joma ka pidhe. jiemo. To mano kata kopo ni ichamo gi ma bungu opogore kata e mit. Kata e gimiyude opogore. In bochopo ni kuma koro idhi kawo moko go? Ok anyal kawo, nitie joma osedwaro usona. To ok anyal kawo nikech gine marwa policy mara mar Nyanam Gold en purely organic. Ok anyal kawo. Ma kubiro chopo kuma koro ok inyal yudogi kabisa to koro Kok ayudoga igole taweyoga e menu. aweya. Kok ayudo tagologa agola e menu. En kod kopime koda chiemo mamoko kaka gweno, joma biro chame, ji pod ohere. Kabisa, nikech ji ok ong'e ni pod ginyalo yude. Joma nochame chon gi deyegi, Joma pare kendo joma ohero gini gin joma chuo. Ohero kabisa, kabisa, kabisa. Joma mine? Joma mine akia ni ok ging'eye kose. Chuo gi kuma ne gidok gedo gi kuma nyiri gi nodonge. But chuo ohere kabisa, kabisa. Joma chame mang'eny gin chuo. Mano chamo chon degi. Giparo go ndalo kama nene. Koro wabo keto nyanya. Ahero ga keto nyanya moromo nikech loso sup mar chiemo maber. Gole makwar mathik maber. Kinyalo tinyalo blend be. Mondo koro omakre maber. Kendo chiegni piyo piyo. Bende ber mondo imany nyanya makwar mondo sup obi owuog gima ywayo wang' kelo appetite mokwongo. Appetite no ber kapok ng'ato ochako chiemo. Donge. Ong'iyo chiemo to ywaye. Kuong ywaye kapok obile kata kapok ochame. Kato wachako waume kendo matin. Mondo otore matin. En koro thothne en aena gi kuon. Kuon ober gi kuon nyaluo gi alot mar nyaluo kando matin kendo inyalo kete mor nyaluo be e sup neno mit ga ahinya. To inyalo chame kata gi mchele. Joma sani oloko chiemb gini. Gichame gi mchele, gidwa kete gi chapat. Basto chon ing'e ni chiemo ni ne en mar kor luo gi western kende. But owetewa gi bodonje to gin gipidhe. Gin ok gimanye bungu. Koro gin Gichame gi chiembgi moko ka ok kuon. Oh. Mara waru, mara ang'o eh. Ma But- in kata nyaluo moro koneno to injo ka iye wang' to mane mane yorgi. Wabe wantiere mana Kaka gi ni neko. wacho ni ne nobiro ne gikele bas koro gichako pidhe. Chako pidhe but gin be koro tinde ging'eye jomoko bende chame. Okay. Gima ber en ni mondo ndhadhu ma iyude ji Ma te iyude, oyude. eh. Ji te oyude, ji te oyudane gima ber e iye kanyo ero. Wabro loke Osetore. mondo podi matin. Opodi. Dwaro nyaka tore kabisa. Nyaka iwe ma nyanya tore ka sup losre maber mabedo thick. Iwacho ni bende kosebule tinya chame achama kobule. Joma chon ne chame kobule. Anya Ne paro. gibulo abula to ji hadho kanyo. Un ok urit ni o wang' tedo kuon. Ni kia iloso wang' sup. chiel ang'o gini. Kia iloso ang'o. Ikawo kede moro tisoye godo to intiere wi kendo kanyo tiwang'e Kata godo. nitie joma kawe akawa kamano dhi wang'e kendo to chame kamano. Ok gitede kama. Ng'ama koro dware kaf. Ng'ama dware kaf. Koro ing'ado ada kitungu nyanya matin tichamego. Pod ichame achama. Nitiere kumoro manadhiye ka wendo to notede to ketne nyithindo. To nyathi moro wacho ni ang'o momiyo mami otedo mana nyathi gweno. Mami itedo mana nyathi gweno. Nikech oginya poge gi ka ginene to gineno ka gima en nyathi gweno. Ng'eny ji kata kilande to gipenjo ni ma en gweno, en nyithi gweno matindo ka. Jomoko ong'eye. Koro odhi koikore mondo koro waket koro abo keto chumbi matin. Abo keto chumbi matin. En sama ni chiele ni chiele maonge chumbi, wakete chumbi matin. Noseketne matin. Mondo nikech oa mabor. Mondo ochop kaka ober. Sama ni ike mondo kik okethre. Mok okethore. Bas koro abo keto njugu. Mano njugu moregi. In iwacho ni chiembi te. Chiemba te ma watedo aliya, kamongo, wakete njugu matin. Ober gi nutrition to kendo oloso soup bedo mopoto matin. To kendo en spice ma wan watiyogo. Ok wati gi spices. Ok umed gi moko mang'eny. Nikech tinde bende ji ni iye gi nigi shida mang'eny. Ok wadwa ni mondo Wapenji ane, en koro en ena njugu ma kawaida, ikwongo ichiele kaeto irege koso mana ma mana manumu. Manumu no. Ma warega rega. Ema wahero tedogo. Bende wanyalo lose kende ogira mare. To wasavo go kando. Koro iole ewi chiemo. Kato koro wabo keto cream ni. Ma nawacho ni ok ochuno ni nyaka iti gi cream. Mana kidwaro. Mana kidwaro. Inya tiyo gi cream, kata inya tiyo gi chak, kata inyalo tedo kamano. Iketo aketa pi. Kidwaro. Neno kaka owuok maber. Mano koro oloso sauce ne. To podi wabro olo pi matin. But pod adwa keto magi mondi. Koro en ikete aketa kama ok kenge. Kaka gweno. Kaka en full no. En ok kenge. En ikete aketa kaka en ni. Kosewang'e, sama koro kelni kosewang'e, onya budho marom nade? Inyalo kete e fridge. Kikete e fridge e deep freezer to obudho kata mana dwe. Nikech nitie joma kawe dhiga kode loka bende. Koro nyaka walosnegi motwo maber. Kato koro wabo olo subwa ni matin mondo otwag go. Iwacho ni ok oikre aming'a. Ok waket mang'eny, obet abeda kama. Obo gine, obo En were. sup ne nyaka bed mathik. Ok en ok chwake ahinya, obo yure. Nikech gine mare ni ringe yom. Nikech en gima inya chamo kata en kama. Koro ma en aena ni waloso sup. Iye. To ma koro nyalo romo ji mang'eny. Ok ochuno ni nyaka ichame ariyo adek. Ma ng'ato ng'ato achiel gi sup galot. Torome. Koro wabro ume. Ineno kaka sup neno ber. Dhi gole mopoto. Dhi gole mopoto. Koro kanyo wamiye gimoro dakika Wamiye kaka 5. dakika 6. Dakika 6 moko. Alot be kidwaro, nikech aneno ka sube no be nitie mathik. En bende ober gi alot mar nyaluo. Osuga, dek, inyalo keto kata mto. Ber go kabisa. Ka in gi mor nyaluo bende ikete wiye. Ok odhi bedo ni koro en gi mo mang'eny ahinya nikech ing'e ni oselute mo kiwang'e, chako achiele gi mo. Mor nyaluo en healthy, en 0% cholesterol free. En onya dhi adhiya. En onya dhi adhiya. Ero koro yienyo. Koko chako yienyo. To yieny maber mondo kuon kik wuog ma mok ochiek. Manumu. Ma kuon mitedo gi nyasi gi To ni kuond nyaluo ok en kuon ma itoke mesa ni to wuok awuoka ibi. Ok itime juju. Nyaka owuog kuon man gi nyasi. Gimidwa chame godo be en mar nyasi. En mar nyasi. Gimoa, yani ito ni irito kata dwe achiel koka choke. Koka choke. Ok itede da juju. Kuon ni koro kaka ne wawacho, kaka napimo ni cha, en ikete mang'eny mondo oikre dichiel. Koro oseikore? Koro oseikore maber. Koro wadwa gole. Los nafas ka. No kaka koro wuok maber. Kuon nyaluo nyaka ng'in. Nyaka ng'ine. Mine wane wacho ni kuon koko ng'in to kata ilose moikore manade onge. Koro wabro toke. Wanya keto alot ni. Alot be wan go ka. Ne wasemure. Koro liet. Gi aluro wani. Obro toke. Ang'iyo ne kijiko moro. Onya toko godo alot. Mar cream no. Keta kae. Toko kata gima. Mana alot dek. Osuga. Osuga. Ma bende wakete cream. Koro chiembwa oseikre. Koro mae en. Mae en. Mae aluru no. Kidwa inyalo toko 2. 3. We wachake gi mano. Wapime godo wang'i kaka odhi. Koro mae en. Mae giko mare kaka chiemo koro chalo. Chiemo koro chalo. Itwo ni en gima dhi te. En ichame te. Kichake to ichame te. Tede be onge gi weche mang'eny kaka ineno. Donge aneno. Ok imed ma. Onge gik mang'eny. Onge gik mang'eny. Koro wanya bele. Koro ibo chako. Kamoro amora. In mibo chako. Gi wiye, gi tiende. Ma ok wach kata ni tiende. Winjo kaka oyure. An ahero bat nyaka nene kata mar gweno. Ahero chako gi bat. Ichamo te. Ochalo achala gweno. Ochalo achala gweno. Arado nyaka Omit gi manade gi no. chokene. Bolala Iwinjo? olale ring'o. Omit. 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 Ng'eni wiya sik wil ni en gweno kata en rech. Oh. Ineno ka agolo ring'o, Igolo wiya ring'o wil gi mondi. chogo. To winjo bed ni gite. Nikech ok ing'iyo gi chame. To winjo ni gidhi kanyakla. Eh. Nyaka matiende ni. Nikech kata winjo ka- Irado mos mos. En awinjo ka obet otek, but ochamore. Ochamore. En gima chamre. Watem subeni. Subeno be mit. Iwinjo? Awinjo. Mano e gima njugu no timo kanyo. Mano e gima njugu no timo kanyo. Kawaida kar tiyo gi gik mang'eny ka, ted ateda chiembi gi njugu. En healthy, oonge ok ochand ich, but obo keto taste, obo keto flavor. En gi, en gi taste, en gi taste mamit kabisa. Yes, mokele chiemo. Emokele chiemo. Kata en momiyo koro omakore, Eh, koro sup obedo mathik sup, maber. sup ne bedo mathik. Ah, omit. En chiemb aluru ma mit kabisa. Ahinya ahinya subeno, njugu momed iye kanyo. Ah, Karo. Ah, mit kabisa. Erokamano. Erokamano ahinya. Siri maduong' ne tedo aluru en ang'o? Mana ka watieko. Siri maduong' mar tedo aluru mondo owuog mamit en kik ikete e gik mang'eny ma jo wasungu keto biro ketho flavor ne. Owinjo dong' gi Obed flavor ne ada cha. natural Ndhadhu ne kamano, cha. ndhadhu ne cha. Koro kik ng'ato kete gik mang'eny. Gik mamedo gi ameda ameda nikech koro bende onego bed ni obedo presentable bende. But en gima inya tedo ateda kitungu, nyanya ti inya kata na chwake achwaka gi chumbi. Tichame. Tiketo ne mo nyaluo no to be in aina mit maber. kabisa, Koro yo moro amora kibule tinya chame kamano, Inya kichak wang'e, iwang'e mo inya tichame chame kamano, kamano. chak ichiele. Inya bende ober tede gi abera. chak, inya tede maonge chak, pod ober abera. Erokamano ahinya. Wachni mogik ma bende inya we godo joneno? An adwa goyo erokamano ne Joramogi TV kuom chenro muchakoni nikech opuonjo jowa ng'eyo chiemo manene mane wachamo to kendo ng'isogi ni chiemo gi pod gintiere kendo giyudore kata sani. Koro wan kaka koro aluru ni en gima ok yudre, ok inyal yude Nairobi ka, ok pidhe Nairobi ka, oa mana milambo, oa Wendo, oa Bondo, lakini ka idware to wan kode Nairobi ka. Wan Jonanam Gold wause gi chiemo mamoko mag Luo, wan Agro House, meza 92. Wan gi duka inya kawe kotede kata kapok otede to idhi loso. Facebook be wantiere ka Nyanam Gold Kienyeji World. Kise dhi kanyo to bende inyalo wuoyo kodwa matin. Erokamano. Erokamano maduong' kanyakla kode. Ibende janeno marwa mar yudo thuolo mari matudri kodwa odiochieng' ma kawuono e chenro ni mar tedo gi chiemo kuma bende waseloso chiemo ni manyasi kabisa mano mar aluru. Nyaka odiochieng' machielo, an nyinga Jaelieta.